manyen. Familia more county ma Homa Bay sani chuny gidang ne kage manyo wuodgi manol al moro magalagala chieng' dweche adek mokalo. Eode mano pango mayudre kar dak ma Sofia e boma ma Homa Bay. Kaka jafwambo mar County ma Homa Bay Ali Abich lerono a report ewi lal mar jagono. Familia mare no osechiwo ne obila mag okwach kich e county ma Homa Bay masani dhi nyime gi luwo ndache. Derek Wasonga Odemba jagini 50 nolalo yo mapok ong'e nyaka ne wuoge ode ma opango manitie kadak ma Sofia e boma ma Homa Bay dwe mar Ang'wen higani. Ot mane opango ni ma osebedo kodak e kende kuom higni 2 sani odong' gunda ka gigene mag ote ma odong' e odni nyaka ne olalo yo makochono. Wuon lande ni Rosemary Okong'o pimo kaka jagono ne wuok e ode kanyo kendo lal mare oweyogi kod buok maduong'. Jaduong' Odemba osedaka kuom higni 2. To kono wuok ang'ama dhi nyiewo wuok dhi kati iduka to budho koduogo koro waparo ni odhi dala nikech nowacho nokomo odwa dhi doyo. Koro konindo oko to waparo mana ni jaduong' ero dhi dala nikech jaduong' kontie kaka ojamiwaga story mang'eny. Saturday kentie to weronwa wende SDA koro landi bedo gi mor. Koro koonge to wacho jaduong' obudho dala chopo Sunday owadgi obiro to penjan madhe inene jaduong' anyisa jaduong' ne waparo no dhi dala ni dala jaduong' onge ta penje ni dak isego simbe ni simbe be ok oyudore. Lal mar Derek osekelo kiondo kumaduong' e chuny familia mare ma osebedo kamanye gwenge mopogore pachoka to nyaka sani ndache pok owinji ka owadgi Pastor Kenneth Odemba wacho ni kata mana simbe mar ong'we yamo ok donji nyaka ne olal e yo makochono. Tarik 17 ne watero wach ne polis manomiwa OB namba mondo koro ne wachak menyo. Polise go osekonyowa menyo. Wan bende as a family wasetemo waseloso nyaka posters mwatero kuonde mwanyalo tero nyaka Siaya nyaka Mfangano Ringiti Giremba nyaka aparo ni Luo Nyanza kate wasetero posters mondo kadibed ni wanyalo yude. Wasetemo be gi police ma Homa Bay gisetemo nyaka gisetimo tracking mondo dipo kwang'eyo kata ni no simbe no gine otiyo mogik karang'o kendo tracking gito ne golo ni tarik 12 dwe mar Ang'wen no ema ne sime no otiye mogik. En lal mosekelo pek maduong' ne familia mar Derek masani ok nyal bedo gi kue nyaka ne wuodgi ne wendo lal. Amen, wawinjo matek ahinya nikech en janyuol kendo sa saya mi wawacho kode wach wuoyini to ineno ka ok en mayot to wan be kaka family ok wan mayot. Omiyo gik munyalo konyowago ka ng'ato nyalo winjo ng'at machalo kamano nyalo konyowa mondo wayud kuma entie. Do pod wawuoyo gi polis mondo timonwa nonro moko matindo ma ok wanyal mondo kadipo ka wanyalo yudo duoko maber. Tendo obila mag okwach kich e county ma Homa Bay yango ne lipot ewi lal mar Derek ne giseyudo kendo gidhi nyime kod timo nonro margi mar luwo ndache kuma dibeni entie. Dhi dweche 3 nyaka Derek lal e yo moro magalagala masani koro oseketo chuny familia mare kamarach mokalo. Geno margi en gibiro yudo Derek ka gisebedo ka gidhi nyime kod manye e kuonde mopogore nyaka ne olal. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jopur e county ma Trans Nzoia biro yudo